rakore kod joma chuo e pap miwacho ni chido mar siasa. Pap iwacho ga ni e siasa pap ithiedho ga, to ng'ama thiedho pap en jotelo. Koro jotelo gi ema miyo kaka pap kata samoro ginyalo chung' ma gikwe wach sama ji ntiere e political rallies. So gimoro ako kae ni sama ng'ato dhi e pap, jok madhi go kura gi jok ma party supporters ema nyaka kwer ma wach ni kae kama kamae ma emidhi tim, and ayany moko mineno ga gi goch moko ma ineno ga mang'eny kabisa kame bende nego rum. To nikech wayuda ka koro mine moko bende giwuotho gi jok ma giluongo ni jeshi, nikech sama iwuotho gi jeshi ni iyudo ka koro in bende idhi kumiparo ni gik mang'eny botimre maricho. So wadwaro mondo political parties ogol gimiluongo ni gender based violence e political spaces, nikech thuolo momi mondo ji obede mag siasa mag ayany ok en kata ayany kenje, kuonde moko ntiere goch kende moko bende ntiere nek. Mae manyalo miyo ng'ato bed ni oluor, nikech kata ka ging'isi in to gidhi nyaka kuma idake e mier kuma intiere ka ing'iso ng'ato ni gima makelo nyaka luor e ot. Koro gik machal kamago mag ayany mwaneno kuonde mopogre opogre, mago political parties nyaka bed ni wacho ni ka political supporters magi mag party ochako yanyo ng'ato, jogo bende kik kel kende rally moro. Ka wayudo kendo ni jok madwaro kom achiel bende gore kabisa, kara gite kik gibed ni ginyalo dhi kuonde ma omi thuolo mondo ji obedie. To mine bende wawacho ni mine bende ni education mosemiyo gi mamiyo mondo gibed gi safety and security, mondo kik gibed ni giluor. Political parties ema nyaka kel thuolo no, and political leaders, jatend party ema nyaka bed ni nyalo wacho ni gini okwe kendo rum, nikech waseneno kuonde moko political party leaders ko wacho ni gini orumo, we timo gino to rumo kabisa. To political leaders bende, young leaders ma waneno sani kadwa donje siasa, gimbe nego gidonje siasa e yo ma ang'enge gi dhao gi yanyo ji bende rumo, mondo gibed ni ka gidhi kamoro gigo twak mar dongruok